Kwa kanyo ni jokenya makwan gi oeo milion 3.5 ni kama rach ka nyithindo makwan gi oktin ni 900 odak kod kech kaluwore gi onge mar koth masani omedo chwalo oro e gwenge buora mapacho kaendi. Duol mochung' ne kedo kod midhiero mag oro ma iluongo ni NDMA oyango ni counties 22 ni kama rach nikech oro. Jafwambo marwa Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Ma en thuolo mar abich mar koth ma gwenge mongoro koro pok oneno koth. Gie sani counties 22 kuom 23 ni kama rach kaluwore kod kech maliyo mokel gi oro mogoyo tach e pacho ka. Jatend migawo mochung' ne pinje mantiere alwora mar Afrika ma ugwe kod gwenge mongoro Rebecca Miano wacho ni gie sani jo Kenya makwan gi heo milion 3.5 kech kayo kendo dak e ngima marach nikech oro. The drought situation remains critical in 22 of the 23 arid and semi-arid counties following poor rains through October to December, when the short rain season usually appear. On the contrary, the period during which short rains are expected ended up posting poor rainfall. Kalore kod chal mar kor lwasi kod nonro mar NDMA, counties ochiko kamotingo Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui kod Kajiado ni kama rach ahinya kalure gi oro maliyo mokwako gwengego. The drought situation in Taita Taveta, Kwale, Garissa and Tana River improved slightly due to the light showers received during the last week of December. However, Baringo and West Pokot counties have slid from normal to alert drought phase. Bende counties mamoka 13 kamotingo Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Baringo, Laikipia, Meru, Taita Taveta, West Pokot, Nyeri kod Kwale bende koro ngimagi ok dhi makare ne wachoro. The drought early warning system has also indicated that the vegetation condition has deteriorated in some of the counties, especially Marsabit, Wajir and Isiolo counties. Nyithindo makwan gi 960 odak gi nong'no makoro keto ngimagi e akirikiki. Ma ka piny owacho lero ni onge nyathi moro amora mosewito ngimane ne ngaji kod nong'no. Unfortunately, high rates of children at risk of malnutrition have been noted in Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo and Isiolo counties. Bad migawo mar NDMA wacho ni gisetiyo kod omenda maingo bilion 1 e temo nyiewo jamni kuom jopith kendo temo daro jamni mangimagi pod berberie tero gi kuonde ma pod ginyalo yude chiemo. And between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Piny owacho koro dhi nyime kod keto kenge mag temo kedo gi oro ka jo Kenya okwa mondo nywak lwedo e lwenyni. The interventions that we have include food relief, we have water tracking, we have nutrition, treatment for nutrition, provision of livestock feeds, and also even cash transfers. Oro makinde ni gera ahinya kendo e oro malich mosene higni 40 mokale pachoka. Ma keto Kenya kaka piny ma oro lichie ahinya kipimo kod pinje mamoko e alwora mar Afrika ma ugwe. Simpros Okinda, Ramogi TV.